wuok Homa Bay to wabiro kawo yweyo. Kwasekawo yweyo to wabiro bende duoka kod twak. Wan gi yweyo ma biro nyisowa weche ma oiki sa meikonwa mwabiro winjo koromo sa 7 weche manyien mag migago. Winjane weche ma wuok Homa Bay. Ni jo piny ma Homa Bay to wacho ang'o e weche mag chano bombe mayudore e kaunti ma Homa Bay. Kata king'iyo kuma chung'e ni drainage opong' ma pi ringe kamoro amora, pi ok dhi, drainage opong' ichoko yugi tiweyo bath ndara. Koro inyalo ka pi kocha kalo koni ng'ado mana ka mondo donjo drainage wa. Koro plan ma ka to ok ber ahinya, nego bende kawo pachwa ka jodak mondo wagol pachwa. Then jo lil mar town ler mare ok ber ahinya. Ler mare kuma watiye ok ane ka ber, nyaka ne chok yugi bathe kacha pok kata kogol nyaka sare dhi mana dweche 3 gi wiye. Kadhi saura ko ka bende ler mare ok ber. Iyudo ka ler ma kata malura masuko mjenga kuma nyiepe ok ber kogi kodhiambo. Plan margi ok ber ahinya. Sama nego bende timo plan mar town nego bende no kawo pach jopiny. Obiyo miwa ka jopiny ma juwa kalegi wane mwanting'e pek mantiere mwanene e town ka. Koro bira kuma to gikawo pachwa kuonde mwatiye achiel. Dong marwa town giketnwa ler e chuny boma. Sani town ni duong' maber, ndara nitie kama ber. Koro planning mare nego bende ler gi kata den tengni mag yugi bende nego bende giketnwa kamoro amora ma kata kisemadho pigi moro tibolo e yugi, ibolo dustbin mar yugi. Iluonga ni Pito Chieng' Amolo, ajaw Homa Bay Town constituency. Dongruok ber kendo waneno dongruok. Ndara manyokel ni two-way ni waneno ka en gi challenge moko. Ober ndiyo. To en onge kata kuonde ma geche nyalo ronygo. Wajapiko wan wahinyore sawa sana. Nikech en kaka orie Adiar Junction nyaka Mwalo. Onge kata kama ji nyalo ginego. Kasto chako tieko kendo Manamba sani onge kata kaka dango pang gari nikech geche wuok mana gi malo to rie Migori to rie Kisumu. Koro plan to nye ber to plan mar access mar ndara to bedo marach. Onge kuma geche ndego mbach nyalo donjo e gine estate nikech onge kaka opilnegi wang'a yore. Ka iwacho Lil Sauriako chuni nyaka odhi mana Junction koko kono. Tom Kasera, Awuod Kanyada, Kapeta. Planning mar town to chakore maber to sani gima waneno yore gi sani kata mach wang'o kamoro. Onge kama gari nyaringe mapiyo makony majno. Mano sida achiel. Mar ariyo mokwongo, nikech yo oger to okete matin. Magari koa Mwalo ka nyaka ogik Sofia kokogomo chako lawo moduog chien ka. Tek mondo mi odhi okony kama gino timore. Mar ariyo ne mano, muya ma e town ka ok morwa. Weche mar drainage ber. Ok aneno wach moro. Kendo kanto nyawang'a tiye maber. Kami ywe kaka Rose Mwando ber. Ober. Koro kama kura achaka wacho kendo ne yo madhi e paya Mwalo. Ka wadonjo kama ni ywe chon kaka tourist. Pok obedo maber nikech yore no pod rach. Nyamono welo lemowa. Mano kende sida mana neno. Yore duto to beyo. An gi nyinga iluongo ni Samuel Okoth Kwama, SOK. Awuoyo kane Mombasa e chuny boma. Planning mar Mombasa en plan ma ka masiro tokea to ji mang'eny hinyore kabisa. Nikech nogere ma because akiani nikech en within chula momiyo ne planning obedo marach makata kalo gimoro mach moro muoch kamoro kata ofis moro wang' to mondo lochege kata kaka nyalo pitia bedo matek. Oula kowuok to ji mang'eny hinyore nikech kaka pi yo magi nyalo donjo nyaka nam onge nikech ji nogeda ovyo mane plan onge. Akeneno maskini momiyo ji negedo kamano, akeneno grabbing of the land momiyo ji negedo kamano. Kata kaka mtaka kama Misomoroni gini idonjo kata kaka Bombolulu bedo ka ji nogedo manywanda makata ka ng'ato to e dier ot mach moro wuok to ji to te kaka nyalo kony gi onge mwany onge ndara moriere maler manyalo konyo jopiny ni matek saidi nikech poor planning kendo gi poor leadership emomiyo jopiny ni matek kabisa. Ani iluonga ni Samuel Okumu, Amutino Okumu. Ka wuoyo planning ma Mombasa, according to my friend, Isabel Mombasa ka is around 43 years. It's near around 43 years. Plan Mombasa ikaka ne jok manogoro ma Mombasa gi sani pogruok nitie. Yo masano
jotelo mwana ko sano keto pesa mbele ogime maisha mar binadamu. Iyudo ka yo kama nitie siweji iuso ne ng'ato ogere ot, ogere gorofa. Iyudo ka ng'ama rahia ma kawaida modhier cha. Idhiro nyene ei ot. Iyudo ka kuonde ma nitie siwejes mane pidhiye ma igudore nodin. Kodo ka siwe pigure e kindudi miji kipindupindu jomoko miyo tuoche magalagala moko ng'ini timo nang'o. An gi nyinga iluonga ni Rafael Ondieko Dienwa kae. An jadak ma Ziwa la Ng'ombe e kar chung' od bura ma Nyali constituency. Kuom adier bwana Joja oko anyalo paro maber ni higa 68 Migosi Oselu Nyalik nopango Mombasa nikech gin gi Sakari Onyonka ema ne gin minista to gi minista matin mar planning higa 68. Anyalo wacho ni nyaka sani dhano osemedore, mano namba achiel. To wuoro osebedo mapek, wuoro mar lowo mar yako Mombasa emomiyo Mombasa koro osekethore. Kech iyudo ni ng'ato kawuono gedo makata ng'eyo ni to ode ni kawang' to idwa konyo ode ni nade. To ng'ato ka tuo kata mama ma pek kakoro idwa gol mondo ter osiptal koro ikonyo nade. Ma en gima osebedo wich kuot nikech joma gedo ok oseluoro jotelo ma otelo negi mondo plan obed maber. Nikech iyudo ni waziri mar planning nigi tich matek. Nikech iyudo ni kata mana taya gikwalo giketo gotieno kata ka jo power pok obiro. Iyudo ni gigedo gotieno kata mana ka gavana ok ong'eyo. Iyudo ni kata mana waziri mar transport gi planning ma ndio ok osebedo maber. To gie sani aparo ni ng'eny mar ji onego bed gi paro maduong' ma sirkal nitiere go ni to ka higa 63 ne wan dhano milion 5 to sani wan dhano milion 56. Wanyalo manage jogi nade to wanyalo konyogi nade. To ma ndio ok osebedo kendo aluor ni Ziwa la Ng'ombe osebedo marach zaidi, kata Mucho Moroni osebedo marach zaidi, kata mana Mutongo osebedo marach, to kata mana Kibokonika miyudo ni kata minyaga kuonde moko iyudo ni minyaga leore mana ewi pige maricho makoro iyudo ka kendo ma ochako kelo dhier maduong' kabisa. Ma emomiyo iyudo ka sirkal ma Mombasa koro bedo gi tich matek nikech iyudo ka kar konyo tiyudo ka koro gimedo mana ketho. Miyo akwayo gavana ni mondo wuog oko, to miyo akwayo minista mar planning man Mombasa ka mondo wuog oko mondo gichak timo osurubeya. Osurubeya tiende ni en economic kod planning survey maging'iyo ni to Mombasa ni higa 100 kochakore sani jok madak e iye ka biro konyore nade, to plende magudi to biro bedo machal nade. Ka ok kamano to wabiro bedo gi ng'oruok mibiro yudo ka gavana kar mondo miyo tiji to biro yudo kotiyo mana maiti. Erokamano. Director mara Stafford Otieno ng'isa ni winjo bed ni wadhi e yweyo machielo to bendo nyiero ka winjo wach Usurubeya mano kore dholuo hie wacho ni jaduong' no dimbo dholuo ahinya jo Usurubeya mondo obed ka ng'iyo